kowuok e Nairobi nyakoro mogwadhi nyaka Homa Bay kama kwan jogo ma oula daro e gwengegi Karachuonyo e kaunti ma Homa Bay medore seche ma familia bura ma ojot e kembe ma oketi mag reso joma oula daro e alworano ywago midhiero mathoth magikale kuonde magijotgo. Magi timore ka jotelo ma Homa Bay sundo chenro mag tieko midhiero mar oula ma jakwak gwengego e yo ma ochwere. Magin skul primar Mosodo, skul sekondar Mosodo kod mano Makubuya e wod ma wang' ching' ka chud bura ma Karachuonyo mane oketi mar reso jogo ma piyo ulo dar e miechgi osebedo kar jot mar familia bura nyaka ne piyo ulo dar gi e miechgi dwe achiel mokalo. Moko kuom klese mag jote richo kendo koyo chamo gi otieno mangima ka ng'ich bende oromogi. Familia mar Diana Osano en achiel kuom familia 580 ma ojote skul primar ma Osodo. Adier tabu mwakale ng'eny ahinya. Mokwongo wadar gi nyithindewa duto kaka an gi familia mar ji 8 abiro godo kadak godo e kamp ka. Te an wach matek ahinya kinindo gi nyari mopong' gi wuodi mopong' e klas. Mar ariyo wan nyaka gi debe moti e iye ka mabe ok nyal. Jomoko be nigi weche mag midhiero mag pressure to kod weche mag kute mag ayaki. Koro ginyal yudo chiemo maber magi nyalo chamo mondo gitim godo nade gimuony godo yath. Miere ma oluro kembe gi pi pod medo pong'o kendo ji pod reso kod yiedhi ka itero gi e kembe go kama ginene chandruoge ma opogore kama oting'o nyaka nok mar chiemo. Wadak e pi kacha to pi nyo okethonwa gimoro amora ma wan go. Sani wan e iye ka, wach maduong' en ni sirikal oyud kaka konyowa mondo wayud konyruok kaka wanyalo bedo. Wadwaro permanent solution nikech waol gi dar saa ka saa. Tuko kwenye uhari mbaya kabisa, huko chini huko, usiombe wala usikumbuke. E kambi Makubuya mani kod familia 354 tuoche kidek monjoge kaluwore ni chope magin gosepong' kendo familia gi thoth ginindo mane lo klese mage jotego. Jaod bura mar kaunti ma Homa Bay Laktar Joyce Osogo mane otimo limbe ne familia go oywago pek mage kale kembe mage jote. Wawe wuondore ni wakomi chele disachiel. Ang'enu temo effort, but we are joking as a country. Ma situation madwaro ni serikal no subiro ka. Nikech county government ok nyal tiyo gi gima onge. I want to request President Ruto that there is a dire situation in Nyanza. There is a critical call and plea from Homa Bay County. Kata odoko ne jotelo ma opogore chopo kod kony ne familia ma sene klo jote kembe go gidwa ni sirikal otike chuth wacho ula ma osebedo kadaro jopiny alworano. Wadwa kwayo William Ruto kane ichungo dam mar Aror gi Kimwarer nigo koko michwanyorigo Uhuru Kenyatta wakwayi ni mondo igero oganda Luo. Ok en miyo jaluo moro tich kamoro, ok en keto jaluo moro kaka general e lweny, mondo ikony oganda Luo goganda Kisii. Gernwa dam Sariogo, gernwa dam mar Magwagwa, gernwa dam mar Koru gi Soin. Mano ema jaluo nyalo pari godo. Sani no gikelo chele Longmon. Longmon ok nyalo romo, Longmon ok rom gi pi manego jo. Omiyo nyaka national government wuog oko mondo los miriu nikech jowagi nigi teko mar pur, gin gi puothe bende ma ginyalo puro kodhi be gin go. Kar chung bura ma Karachuonyo emane kod pek moloyo wach mar oula e kaunti ni ka jadu bura ma kono Adipo Kuome wacho ne gimedo timo tudruok kod migepe ma opogore mag sirikal kod mago mok mag piny owacho mar chwalo kony ne familia go. Ang'eni korka non food staff sirikal no omiyowa gik ma beyo ma idhi pogi ma pan ma nyalo timore on Monday. Pi mabiro magaore nikech mante kama tabu ng'enye mologi en kwayo ni mondo sirikal okonywa magi nyaka to wabedi ni wayudo konyruok mar chiko pi olu ndache moko ke. Awuoyo kuom Daex. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay.